Kamachelo club mar Migori Youth oyudo loch margi maradek season e tuke adhula League mar National Super League banglo club mar Asad Gonde adek machielo lap ma Migori Stadium. Migori Youth norwako johera magi lap ma Migori bang bede oko nikech kum mane omigi kata kum mane omigi gi FKF. Club no mitao gi kocha Kevin Oloch noyudo gol margi mokwongo kokalo kuom jatugo Felix Otieno e dakika mar 34. Eric Majura no medo ne Migori gol mar ariyo mana kodo dakika 4 to tugo dhi e yueyo. Clinton Okoth no medo mar adek e dakika mar 48 kapok Asad yudo gol gi makende e dakika mar 70. E tuke mamoko mag National Super League mano bagi e kor gwenge club mar Naivas no loyo club mar Mombasa Stars monde ariyo kuom nono e county ma Mombasa. Mulembe United no yudo loch margi mar adek league mag bang loyo club mar Rainbow FC gol 1-0. Vijana wamewaka under instruction na wamejitahidi kila kitu mfanya kwa training. I think reflect kwa game kidogo. Na niko na imani tukiendelea hivi games hizi zinakuja tutapata win. At least tumeona loopholes na nini tutakuwa tunafanya next, but kwa opponent at least wame behave vile inafaa na kama ni goals wamepata, so tunashukuru sababu maybe team yao imewaka but kidogo pande yetu ikakuwa imelala, but game itself imekuwa safi.